UDA osingo neno ni nominations magi otim e yorno ero ma uyanga kendo mani kod kwe ma en singo mabende ogolo kod jatend duond od burano ero mabende jalup ker ma pacho kaendi moluor William Ruto. Koloso kod ute fwambo e wach makamano ero, Ruto wacho ni en owuon obiro wuotho e pacho kaendi mangima mar neno ni duond od burano ero otimo yiero mani kod kwe. Bende owacho ni duond od buch UDA biro chiwo thuolo ne joma Kiny ochungo olar kombe mopogore opogore mar neno ni kwan mathoth mag Kiny obedo jotelo e pacho kaendi. Ojiwo jotelo mabende ochung kod UDA mondo odiochiengno ero makinya gine ni koko kobedo e kindego eko mabende wechego eko mag nominations biro bedo katimore. Ka duond od burano ero mar UDA kiny timo nominations e counties maromo 37 pacho kaendi mangima. Bende Ruto komachielo wacho ni en owuon obiro yie kod duoko mag yiero maduong' mabende ibiro bagi kochopo tarik 9 mar dwe mar 8 higa ni eri, kojiwo joma opiem godo e laro kom ker bende obiro yie kod duoko makamago eko. In ensuring that many of the membership of this group and many other women who are participating in our nominations tomorrow get the necessary support from them as observers, and I have committed that the party will make it our responsibility to make sure that our women aspirants get a fair chance. Tomorrow, for the record, I am asking all our aspirants across the country, because tomorrow we will have a near general election in Kenya. The UDA family will have nominations or primaries in 35 counties. As a candidate in this election, I will respect the outcome of the election. And whichever way this election goes, I will respect the outcome and the verdict of the people of Kenya so that we can have a peaceful country going forward. I request all our competitors to do the same. I ask all the candidates participating in the nominations tomorrow to be democratic and also respect the outcome of the nominations tomorrow so that we can have a peaceful party, we can have peaceful primaries, and we can all go into the general election